Omera. Nyakwaja we. Omera anyisi kana ng'anoma. Nyakwaja bile ng'ama rach. Ang'ama noma. In noma. Ang'ama serious. Yani Ng'ama wuoyi yani ng'at ma seriousness. so serious with life oh. Hii life ya hapa Nairobi, hapa jijini. Ana ng'ano kuongo cholo njiri. Ay. Njiri mano reich mokuongo Kenya ka. Onjiri achiel. Onjiri achiel. Achiel mang'eyo ni. Ming'eyo no. An ng'ama nokuongo chole. Kata ma thomo. Marieko ni ago chon. Kata mana thomo. En gimi ago chon. Ago chon. Koro. An ga jago pimo ni stoche nyalo ae nono. Nyalo kawo gimoro samoro nyalo ae nikech. Kata ka koro ichako ndike ni koro mi buk moro ne ndike. Bugno nyalo pong' ma kok en 120 nyalo pong' ang'eyi. Inyalo goya gazete daba. Inyalo goya gazete daba. Ati rieko ma winje wacho ni to nyaka chak ng'eyi. Pok imiya rieko ni mondo amba dag ga e Nairobi. Adwa nyisi kaka idak gi landlord. Adwa nyisi. Mwamiyo pesa gi. Landlord mamiyo pesa gi. Mara nyaka corona yawa. Nyaka tuo mar corona nyocha donjo, mara pesa nolal. Ji ne winjo matek. Dong anyisi no gika mana ninde nyaka kech. Aja ok ywagi. Corona. Aja ok ywagi. Ji chando to dhano ywago lagi, dhano ywago. Kata wan pesa lal to dongo olal ne ji te. Olal ne ji te kendo pesa lal ma serious. Kati nyiedho ma dhiang' to dhiang' ogol chak. Kati timo mana ng'oto. Kati puro ma puodho do mok chiegi. An kiwacho na wach corona. Corona oketho go. Koro corona lit na nyakwaja bilo. Stop. Don't cry. Because nobody's dying. Kizungu ngeni no will. Kizungu don't. Kizungu mana wacho ka no will ga ne wazungu. Kizungu moko mana. Emani ko Obama no biro ka. Oila mane mano Obama wacho. Kata ma president ja wacho kama ka ne kizungu na konyo. Mane sabet kinyi puonje. Mana sabedo ka puonj lakini nobedo jakopo nokawo ga mang'eny. Koro adonje plot. Idonjo kari mi jote. Adonje karama jot machulo ne pesa. Kari mi jote cha. Pok amiyo landlord pesa dweche 5 kama. 5 good months. Kata siling. Ayude obede dhoda kanyo. Ng'e dhoda mokwongo. Umbe garo uchoro mera to wan mano landlord wacha piny. Abede dhoda mokwongo. Iduong'o gate. Aduong'o. Nging. To pene kijana wewe unakaa hapa. Kona pana. Ikwero landlord gi dhogi. Ikwero landlord. Sio mimi. Nataka huyu mwenye huyu nyumba. Sio mimi. Mwenye hii nyumba. Tapenji wo nyakwaja be. Nana dichuo ten. Landlord ni odhago koso dichuo. Dichuo. Kuriko ni sio mimi. Todongado. Hata mimi nimekuja tu hapa. Donjo. Adonja bele that kanyo. Akoni ng'ani gigopa 200,000. Ng'ani. Mali ng'ani oda 200. Okino wiye. 200. Okino wiye. 1000. Ni sasa 200,000. Sasa mimi na nimemaliza tu miezi 5 kwa hii nyumba yangu. To yudo kamari koro ng'any mai go pesa ne. Hiyo ni 25,000 juna. Nilikuwa nalipa 5,000. Kwa waje kikuswa ile ni hiyo ni 25,000. Kama wewe haja kulipa 200,000, mimi atanipatia 200,000. Ako nene Money. Landi ukisema hivyo. Landi. Akilandi. Pita yenyewe Landi. Sina yenyewe. Oya kikanyo. Landi. Yani mano. Mani dwani yo pesa maembo biro. Ago wiye touch. Domago wiye touch. Mano kama riekni obwongo nitie. Mirima mama kanie mekoro. Kama obwongo mage nitie kore manyo ni to en. Odwa behave nango ichoko gi kanya tie. Achoko. Dongo donjo koda ywak. Koro kelo pi wange. Mwanangu. Rafiki yangu. Oswet ka. Enige kugolo gi bes. Anagolo gi alu. Oswet. Ingeno oswet ka. Oswet. Pi wango luoke. Rafiki yangu. Usele. Yako ni mingi. Yako ni. Amingena doga miege duog matin. Ikone imbe nitie kaka inyiso. Abi kora duoga gole sem. Landlord. Kori nyise yo mara Maria. Anyise yo mama Maria. Akone niya. Tarin gi rieko mera. Akone ni pesa no. Manyalo gi rieko akia. Ani kide sai ko koche nini landlord ni wuon utege.
miya gimoro matin. Adhi ni mano koro idake od ng'ani kendo ichaki kwa ng'ani. Aya akwa guok pesa. Akwa guok pesa. Akwa guok pesa. Wuoi serious na sachi. Akore ni ero miya gimoro matin. Adhi ni okogolo na 10,000. Uchwadi chapa ka 10,000. Onyisa ni an bank na book. Cash. Wa miya oro gi sim koso mi cash. Miya cash. Ochwada pesa manyien mine ni mubiro sani. Ayo kare Musa dago Nairobi ka. Kabedo pinda ama ka kwani ke chot nyocha 5,000. Awenyi ni ko kadangani ka du to biro yuda. Kore dare oda 5,000 ni? Kinyi. Alubari achwade jam mkokoteni. Makao gik moko kaka tero. Yes. Dong adhi adar. Madhi adar madhi gigene ka adhigo. Pesa nana mabwadiri yambo bwana wegari yambo. Pesa nana. Wegari yambo na jamani angei bwana. Na wach moro ka. Manyi si jamani buondi. Pesa landlord. Ora kiai. Makariri iketa gi story moro ma gine. Ngina winje ne. Ngina winje li la kocha. Ta winje mami awacho na bi mondo mi anyisi. Omera ko. No nyisa kaka dak Nairobi. Kwero ngato gine adier nyiso ngata adieri ber moloyo. Koro meri wuonda donge. Amiete tactics minya do ko lango Nairobi. Okay bwana. Inko lisanya do lalo jamani yisi ni magi. Bwana ne. Neno miriambo niko. Tingiter dala. Ano miriambo kyo kanyal donjo. Kiai nyakwajo bila